watieti pile pile mokwa ol ena keto geno kata kamano kapok wadhi mbele gi twak marwa pile ka pile chendo mar mbako romo watudore kod jofwambo magwa mondo wawinja neni to en ang'o ma giluonwa e counties mopogore opogore gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka county ma Kisii watudore kod jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno oyawre county ma Kisii okinyi ma kawuono antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluocha ang'eyo ni nyaka sani iloro skunde ma pacho ka inyalo mana chwalo nwa mbaka makamano kata twak makamane county ma Kisii kono Crispin. Awinjo yo makare oyawre ina wachiwo maber e county ni ma Kisii mana kaka iwacho kinde ni makoro skunde mopogore ma pacho ka dhi nyime kod loro tiere weche mosebedo ka wuok ahinya e county ma Kisii kama waseneno ka nyithindo matindo mantiere kinda higa 5 nyaka higa 10 ng'eny gi wero galar te kinde ni makoro gidhi dala ne nyasi masikuku kata holiday ma kao dweche 2 kod wige 2 weche mopogore pod medo dhi nyime jokanyo medo loso kaka jonyuol onego beni tiyo kaka rito nyithindgi kinde ni makoro gidok pacho kendo momiyo kama wantiere school miluongo ni Komai kama graduation mar nyithindo nyasi mar graduation mar nyithindo dhi nyime okinyi makawuono kata kamano mopogore gi nyasino jonyuol bende imiyo puonj makende kaluwore kod kako onego beni girito nyithindgi kinde masani momiyo nyasani dani mondo los kod moko kuom jonyuol mondo gilerwane ni gin gi paro mane kinde makoro nyithindo dhi school kata dok dala gineno ni ere kaka nyithindo nyalo rite yo makare mana kaka ineno Cleophas mage nyithindo ma timo graduation tadi mondo los kod moko kuom jonyuol achak kod nyiswa ni iluongi ni ng'a alafu lenwa in kaka janyuol odiochieng' ma kawuono ma ji timo graduation nyithindo timo graduation dok dala onego bed ni irito nyithindo yo machal. Erokamano ahinya Crispin, ani iluonga ni Jojo Diwo. Mokwongo agoyo ni director mar skundni erokamano gi tich okech kuom tich matek ma gisetimo ahinya e skundni. Skundni aneno ka en skul maber kendo discipline ni malo kendo gimoro amora aneno ka ni sawa kabisa. Koro akwayo jonyuol sani koro jopuonje dhi miyowa nyithindo koro wan bende wabed gi nyithindwa piny wabed kodgi piny mondo wapuonjgi e yo makare kik wabwe nyithindo baba ni nyithindo dhi neno dan gi dhi neno waygi kuonde mopogore opogore nikech kuonde ma gidhiye no to one town ka ok wanyal ng'e ka nyathi dhi iyudo ni samo waweyo dhi ka waygi jopuonjo miwa nyithindo ka onge gi iye ka iduogo ni sani dweche 2 momiwa ni idhi ka nyathi duogo ka nyathi nigi ich koro kapo nyathi ni omako ich koro gima dhi kelo koko mang'eny gi jopuonj ni wamiyo nyathi ka ber nyathi chako dogo bedo omako ich koro wach mar group ma nyithindo bedo e grube go ok wadwa nikech samo gidhi donjo e madho njaga gik mopogore opogore. Kama ina adani mna lost code jadalo ma school ni karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie leo mnapofanya hafla ya kufuzu kwa wanafunzi hao, hebu wito wenu kwa wazazi wakati huu kumekuwa na visa mbalimbali vikiwemo visa vya dhulma za watoto wachanga wakati huu ungependa kuhimiza wazazi labda waweze kulinda watoto wao kivipi? Kwanza tena mimi ni Dorin mkuu wa shule ya Komai. Na kitu ambacho nimeona kweli kinafanya kazi zaidi ni kukuwa rafiki wa mtoto. Usipokuwa rafiki wa mtoto kumfikia ni ngumu na kujua yale ambao anayapitia ni ngumu. Na ukiwa rafiki ya mtoto utaweza kumlinda kwa njia zozote kwa sababu you will monitor utaangalia njia zake ama mienendo ya huyo mtoto. So wakati wanakuja pale nyumbani na wasi tu tena wazazi wenzangu kwamba tupeane mkono kwa hawa watoto. We give them a receiving hand. We embrace them. Let's embrace them because if they are not embraced, watapata mtu pale nje wa embrace. Nimesema hivi, tuangalie masomo ya watoto, kiwango ambacho mtoto amefikia na ufahamu ambao mtoto ameupata pale shuleni. Tena zaidi tuangalie tabia za mtoto. Kuna mzazi mwenzangu alikuwa amesema ya kwamba tabia za kiroho pia ni za kuangazia. Tabia za masomo tuangazie. Na pale nyumbani kama baba na mama ama mzazi yeyote ambao ako na mtoto, basi nipatikane kwa ajili ya huyo mtoto. Hapo mtoto atahisi ako protected ama ako na security ya sawa. Kwa hivyo peana nafasi na wakati kwa mtoto wako. Fahamu mtoto wako katika wakati. Usimpeleke nyumbani ama kwa baba ama kwa nyanya yake ama shosho yake. Have your child and learn your child.
wan bende kod Esther Nyaramba men jakedo ne ratiro mar nyithindo kod joma mine gi ji duto e kaunti ni ma Kisii ler ne kinde makoro ji dhi e holiday. Nyinga Esther Nyaramba anya Kisii, atiyo e Kisii ka kedo ne ratiro mar dhano. Odiochieng' ma kawuono adwa wacho weche ariyo ma mostly affect nyithindo ka gin e holiday. Nitie jonyuol ma ka nyathi osebiro en gima okuongo ng'iyo ni ere faida manyalo yudo kuom nyathi. Ong'iyo ni ere gima nyathini nyalo dhi uso mondo okelnwa pesa godhiambo. So nitie nyithindo ma jonyuol oseketo ni asekuogo rabolo. Nyathini biro ting'o dhi uso. Sama odhi uso cha, odhi uso kanye, jok mouso negi bi ng'egi. To kang'o uso kang'o duogo, security mare ni chal nade, nikech nyathini nyalo uso to biro late, to sama ang'o duogo cha to ng'ato yude momake. Kosetimo ne timo mag anjawa, kokichako ni nyathina no njao kama. To in kaka janyuol sechego ibet piny go mbaka ka jirani. Mar ariyo, nitie jok matiyo ni nyathina dweche gi ariyo ng'eny, dhi e lupo, nyithindo moko yoro nam. Nyithindo moko yoro kanti, kiseore ka waigi, kiseore ka nergi. Ikia gima timore ne nyathini ka nergi, ikia gima timore ka waigi. Kang'o duogo to duogo ka already osembo, kumichako go gi kumidhiye ikia. Mar adek, nitie nyithindo miyoro ithoro ore kata e town ni dhi uru usi, nitie paper bag matendo tindo mancho biro mag siling 10 gi. Imiye ni kwano ne nyathini mondo dhi usi mondo duogi. Expose nyathini gi kama onego ni expose. Nyathini we duka ni ene makoro dwa chung' e duka, ine dhi e kanisa. Nyathini onego dhi e kanisa ti usi. Adwa tieko ka wacho niya, nyathi en nyathini, ok only ka en age. Nyathi en nyathini nyaka ochopi gi 22. Koki nyalo weya ni koro ng'ani nyalo make decisions on her own. Or on his own. Atieko ka wacho niya, jonyuol uduto, walimu nicho miyo nyithindo ka nyithindo ngima, gin gi afya, onge nyathi mabiro odi kosembo, onge nyathi mabiro odi ka en gi depression. Duok negi nyithindo Januari, ka nyithindo gi onge shida mora mora, ka nyithindo gi bentie ka mental health margi gin sawa. Mondo ka gidhi chako class ma gichako no, gichak ka health gi, alafu mental health gi be ni kare. Kama ni Cleophas Mano Nyar Kisii mawacho dholuo. Labda tukimalizia Na mimi kwa majina naitwa Alexina Martha Okioga, na mimi ni mzazi katika shule ya Komai Kids Academy. Na mimi kitu nilikuwa naomba sisi kama wazazi tusingatie watoto wetu discipline, na tuwe karibu na watoto wetu, tuwe marafiki kwa watoto. Ndio tutajua shida ya watoto iko wapi. Kama mwalimu wetu mkuu vile alisema, be friendly to your child, ndio utajua shida ya huyo mtoto iko vipi. Na pia tuangalie watoto wetu wanatembea na watoto aina gani ama grupu aina gani, ndio tutajua au watoto wetu wako na mwelekeo mgani. Kama tukiwaacha tu wanatembea na wezi, automatic mtoto atakuwa mwizi. Ukiacha mtoto wako atembee na hao wasichana wameharibika, hao wavulana wameharibika, ama wafuta banki, pia automatic mtoto wako atafuta banki. Kitu kingine tunachoomba tusingatie, tuweze kuelekeza watoto wetu katika msingi wa kanisa. Itasaidia watoto wetu kabisa. Asante sana. Manaka kunyo Cleophas mano gin jonyuol ka achiel kod jo kanyo mopogore mantiere dara mar somo kaunti ma Kisii ka chiwo mana ler kaka jonyuol onego bedi rito nyithindgi e kindeni makoro ji loro. Ahinya wacho ni janyuol onego bed osiep nyathine kindeni makoro gidhi dala e holiday mar dweche 2 kod wigari. Koka manang nawe gi kanyo Cleophas aduko kendo studio mano dhi nyime kod chenro mamoko. Aya, erokamano ahinya onjire ka kod Joyce Oduro winjo twak. Picha no ler ahinya. Kina nyithindo ma graduate, ni tinde nyithindo nyalo graduate marwak ogudu no. Mano oketnegi ogudu moro maber e wigi. Joyce gini, wacho ni gimoro maber, aneno ka ng'ato Chris, erokamano ahinya. Wadong' e studio ka koro gi Joyce mondo mikoro waga ne mbaka. Joyce no picha ne picha moro maber ahinya. Picha ne gima kare ahinya nikech omiyo kata nyathi bedo mamor. Koro ng'eno tiekore gi nursery, koro odhi e grade 1. Miyo nyithindo mor aduwa. Mana kwa nyalo neno gi achiel kachiel kanyo en gima kare ahinya, poch gi paka. Ne nyithindo duto mawuok e grade 1 gitieko ECD, koro gidonjo e primary, mano e grade 1. Gimed mana somo matek, wuoth pod bor koka gichako. Girito ogudu moro bentie kata mani kapsa chake timo tonge ogudu
KCP be oserumo ok gibe timo, KCSE cha be ok apar ka gidhi timo, kata ka gitime odhi bedo molewo ahinya, wuoth pod bor. Puoch gi pak Kristo Owino, skunde loro, waritru nyithindo e yo